Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochiwo thuolo mondo awuo e wachne mondiki e Muma mar Luka 1:71. We wachak e 70 mawacho ni nosingore kamano nyaka nene komiyo jonabine maler wacho ni obiro resowa e lwet wasikwa kendo e teko joma mon kodwa. Ne owacho bende ni notim ni kwerewa ng'wono kendo ni nopar singruok ne maler. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro. Ondikie Muma ni Nyasaye ma walamo, Nyasach Israel, Nyasach singruok, Nyasach hono, Nyasaye manyalo nie lwete to nie wachne, jal ma tekone odakie wachne mondiki. Owacho nobiro resowa ka waluwuok e lwet wasigu. Tiende ni nitie kaka wasigu osenyorowa kendo e teko joma mon kodwa duto. Tiende ni wasikwa nitie wasikwa moketowa kaba. Koro ka nitie joma mon kodwa ma gin wasikwa, adwa nawachni ni wasigu ng'eny oko ka moluori kendo moketi adundo ma gimoro amora mitimo ging'eyo kendo gineno. Kata ing'iewo nyamitoki moro nyaka giwuoye marach. Igero odi malich ma ji kalo e ndara to puoyo kaka ot malong'o matin to ler. Jasiki biro wacho ni mano onge. Moko biro tudi ni mano nyaka bed ni iyudo pesa e yore mag Luminati. En gin onge gima ber ma giwacho ni in. Nyithindi kariek e sikul ka magi to fuwo ywa boto to giwacho ni nyithindigo be somo asoma to kuma biro dhiye onge. Pesa ibiro yud kanye miterogigo e form 1. Jasiki te thothgi ok dwar ni maber kendo gima hinyi ema gidwaro. Mano be e morgi ma ginyalo wuotho e ndara ka gikiange e lak ka ginyiero to gipamo lwetgi ni high five nikech nitie gima nitimo ti fail. Gin joma kata puothi kende mipuro mwalo e siany gaora to timo maber to maggi to kwamo motho ma ji ogoyo e gweng' ni a puoth ng'ane to tho. Mari ni nyaka ang' gidwar kaka gidwalo weche iye. Kia ni nikomo gi bilo. Kia ni nitimo kia ang'o. Ging'eny. Kata sama wuoyeni ibe ing'e moko. Mana manie rembi manie anyuolani. Manie landi kama idakeno. Kata mana kama itiye. Nitie joma ok inyal pimo nigi gima itimo. Nikech sama ipimone, tineno kojuol ka, ka thuol mar hu, kendo chunyi osemakali. Oneno ka gima isungori. To iti iwachone mana maendeleo mikele e odi kata e dalani. Apako Nyasaye maduong'. Thothne kaka wang'eyo dakwa e pinyni, wasikwa emosebedo ka thirowa. Adiera kata ji mang'eny moko osedhi e lowo moikie maram mana nikech lande mane gigero Kisumo mane wasikgi owinjo ni gigero Homa Bay. Wasigu noluoro momakogi moterogi e maram ma ute mane gigero odong' e Linton odong' kanyo odong' buga kiwuotho e taondewa matindo machalo Homa Bay, Oyugis, Bondo kata Ugunja tibiro donjo tiyudo ka nitie lendni moko machal manochak ger gi fujo kawuok piny to gidhi gikwamo kipenjo tikoni odno osebudho mera odno dhi higni 20 pok ogo tado pok oket dirisni. Koth ema goye ka gima ore piny. Kiluwo tibiro yudo ka ng'ama ne gero odno samoro wasike nokawe mokete piny, samoro nonege, samoro norunde, samoro noloko neko, samoro nokelo ne sasia ma pesa orumo e lwete moriembe tich modong' gi lwete. Wasikwa olworowa. Kata idhi ma dalau kama onyuolie in mama chieng' ma chuori nobiro gi dhok kasembo dhok abich kata auchiel kata mana adek ka gin ji adek gi josembo joma nuluongo e dalano kaka jodongo gi wuoneni moko bo oweteni gi mineni eh, ibiro yudo ni gi kanyo ok ne gimorgo Mathin ema ne mor modong'. Ne go sibohi. Moko samoro nowuok chieng'no kadok e miegi kachwado lwetgi ni nyuom to nyuome to wobedie gi kwe to ee kuma otede no kwe wadwa golo te adiera nyaka nyuomi ma koro iduog idakie dalano onge kwe misebedogo Sebedo kiywak pile odayo. Otieno iywak, odiechieng' iywak. Gigi miloso te jachien keyo. Ionge gi mor. Iwuotho kikuyo. Ipenjori kaka ne idonjo e dalano. Winji dalano ok rach. Nitie jasiki mana thuru kuma nonyuomie. Ema samoro noloko anga oneno kaka dhok donjo adek to gin to nyithindgi pok onyuom moko onge korgi ka bugu goro ma kata kaka dichak nyuom onge to fwenyo ni itinyuomi mano nyalo miye garama modhi oketh api kata gi dhiang' mogole kunde tapako Nyasaye maduong' mar yuoro mar uma lwenje jasigu osethiro ji mang'eny nyaka nyithind sikul masomo michulo nigi fees madongo wasiki chalo mana ka gima ondhe obedo osiepne to bang'e to golo pache e somo koro ineno ma ka nyathini pache bor gi sikul ee kinde matin jachien osegweye oko kiwacho ne wach sikul to chalo mana gima iyanye to Yesu ja Nazareth ondiki nobiro tieko wasikwa obiro mako roteke momakowago ang'eyo ni wasigu nitie mama idakie lowo mane chuori oweyigo ma ji ong'e te e gweng' ni mano lop chuori lowono oseyware joma medo kia omedo joma dwa ni dar kanyo be dwaro joma yanyi be yanyi e lono onge kwe ma in go e lono kata idakie joma dware ng'eny wasigugo to ka in ng'ama kare to nyasachwa ma wuoyo kuome biro chulo kuor ni wasigu go duong' gi pak kod loch gi teko odog ni Yesu thuon. Ji mang'eny wuotho e wasigu, giwuotho ka chunygi go diki diki, gionge kendo joma mon kodwago Nyasachwa biro gologi ok e lela kwaneno. Wang'eyo ni nitie nyaka jodongo gi mine mathikong' e kor gweng' kanyo ma gima ging'eyo malong'o en rano gi rundo nyithi jowegi mokelo lokruok e gweng' ok gidwa neno gi wang'gi to mad giradie gi Nyasachwa ni owargi jowasigugo. Ang'eyo gi gintie. Onge gima odwaro ni ber. Gimoro amora mitimo rach ne. Kata irwak mana nanga miyang'iewo sano. Obiro kali mong'udho law moting' ume. Ni komagi to rwak ang'o? Onge gima ber ne. Yaye ng'ama kamano onego war. Ng'ama chal gi chuny thuol ilado onego war. Oa e timbe mag tamruok yie gima ber ma ng'ato osetimo. En ng'ama kata nyathi okalo penj ok onyal kone nyathini timo maber mare to yie to mage go be king'iyo to ywabo to pile okwamo. Ng'ama kamano ok nogwedhi. Ondikie Muma ni ng'ama ok ohero mar wadgi en be mare nobage. Duong' odog ni Yesu ja Nazareth. Wasigu ng'eny. Omiyo ji mang'eny osedar. Iwinjo ni mae ne japinyni odar odhi e pinyni. Oringo wasigu. Odar gi nyithinde odhi odak Tanzania nikech wasigu. Iwinjo ni jasembo odar Asembo odhi odak Karachuonyo. Kipenje okon wuod wuora wa wachni dalawa kanyo rach onge gima ber manyalo betie owetena ginego te madong' kenda mabe awinjo ka luoro mar tho gi kibaji osegore kuoma omiyo adar adhi gedo karachuonyo we awachnie gimoro dar ok en solution solution en dwaro Yesu ja Nazareth mondo obedie ngimani ogore gi wasigu magoyigo ogore kodgi ondikie Muma ni badi otimo chinyo badi ojiny entie gi teko kod nyalo onyalo wicho wasiki moket piny onge mosetame nonego wasigu mar Israel Goliath nonindo e rembe ere wasigu manyalo tamore Nebukadneza nochamo lum higni abiriyo gi dhoge kaka dhiang' ere jasik Nyasaye manyalo tamore oh Farao nolalie nam gi gige mag lweny mowito nyathine monindo e rembe. Herode mane piem gi Nyasaye, mane piem gi jo Nyasaye, mane thiro jo Nyasaye, dende nochako tow kongima. Nyasachwa gore kod jowasikwa. Apako Nyasaye maduong'. Duong' odog ni simba ma dhood Juda nyakwar Jesse. Wasigu ng'eny. Ng'ama nyalo resowa lwet wasikwa en mana Yesu thuon. Winjo, bil ok nyale. Gik mineno inang'ogo onge ok nyal. Gik miwacho ni kia kaw diel, kia madibo. Ee, Del diel eminego, guok eminego, rombe eminego, to wasigu to ok inego, wasigu be ok itamo. Winji, Yesu kende en ema kikele lweny to kata obed lweny moseti koa e piny jomotho ajabu oloyo lweny go kata obed lweny moseti kowuok e anga malo Yesu oloyo lweny kata obed lweny moseti kowuok e bwo nam piny Yesu ja Nazareth kende ema nigi teko mar loyo lwenyno. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda. Wasigu ere mosemaki madhi kodi gidagi kari ok nyal bete. Winji, giseneno ka in gi lowo, giloko dho tataro Inyuolo nyiri lilo ma ok bi kawo lowo. Chunyi thagore. Nyiga gi to ber ndi. To mada Nyasaye miya wuoyi. Chieng' moro awene lowo. Adiera in gi lowo eka par. To gimoro wuoyo kodi. Ni nyiri ma in go ibiro kendi tidong' kendi. Oh! Wasigu go kata gidagie wuoyi awinjo ka teko mar polo chuna ni mondo awachni kawuono gibiro weyi biro nyuolo nyathi ma wuoyi tuong' kod pak to kata kinyuolo yiwuoyi lilo ionge gi nyako ma chieng' moro noum dhogi manoluoki ka koro ininde otanda iparori nyako manokel dhok odonji e dala wasigu odagi ni ok inyal nyuolo nyako gikawo ngimani te giketo e lwetgi kawuono wuoyo gi teko kod nyalo ma polo miya ibiro nyuolo nyako duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu thuon ja Nazareth kawuono wasigu biro weyi lilo duong' odog ni simba duong' odog ni jal manitie wasigu oselo ndike muma ma jokolosai 2:14 kisomo dhi piny nomagi loch kod teko gi nyalo adhara e tok dala Jerusalem kochakre okinyi sa 3 nyaka sa 9 seche 6 ka polo mayo jogi loch ne gidong' li kisembogi ka wasikwa kiterogi chieng'no gionge dhoggi kwiri marach mane gikelogo malaria nomagi kwiri marach mane gikelogo kansa nomagi kwiri marach mane gikelogo neko gi ura nomagi kwiri marach mane gikelogo rip momako i mon nomagi kwiri marach mar TB nomagi kwiri marach nomagi mag tho mag kal jema nomagi ne gidong' gi lwetgi lilo chieng'ono nosembgi alilo kinenogi gi wang' wasigu onge teko wasigu onge nyalo kuom ng'ama nigi Yesu oloyo wasigu kuom ng'ama nigi ajabu oingo wasigu kuom jal man gi amina wasigu oluore duong' odog ni simba dwar mana Yesu mondo ine ibiro neno ka wasiki ringi ibiro dong' gi Yesu kende duong' odog ni simba ma dhood Juda awuoyo kodi mama wasiki omaki gi kanye girundo ni nyithindo kochimo kanye gikelo ni sasi e dala kochimo kanye hey! giseloko chuori ma pach chuori oweyi ni mana kuom dhako moro kata iwuo kata itim ang'o chuori ok nyal duogo iri iywak kochopo odhiambo Iywak kochopo okinyi ni dhako ni omaya chuora. Wuoyo kuom Yesu thuon. Kawuono jal mokelo sasi e odino oloye. Ang'eyo nyalo mani kuom nying mawuoye. Nying Yesu simba. Nying Yesu ja Nazareth. Omwami kuon ngima. Enie pi ma kimodho to riyo rumo te. Wasigu ong'eye. Ong'eye kata in gi wasigu mar chode momaki dhi kodi iwacho ni jowadwa akia chieng' ma gini noweya okia kar owadwa okia ng'ama luongo ni minwa okia nyamera okia ng'ama romogo yaye kawuono kata obed gima hon Yesu biro gole kuomi sani duong' gi loch kod teko odogo ne thuon sima mar dhood Juda. Wasigu otamie maendeleo, osiepna gi michako kata ober to ochopo kamoro to kere lweti. Wasigu odagi gimaki matek agiketi e jela, idak kama bus kata idak e odi onge breakthrough mineno idak e chandruok idak e ywak idak e odayo pi wang'i emolokore pi mimodho idong' kidhero samoro ikawo pichni ni manigo kapod inyako king'iyo kama tiduogo ing'iyo dendi ma in go pi wang'i chwer. Wasigu odado ring'o te mane nie dendi, idong' gi leche kod choke, iywak kata pimo osiptal ok yud tuo, ikoni ni onge. Nang'o? Gima jachien otimo ok yudi e lab, gima wasigu okawo ok yudi e ute mag pim, iyude e roho e kabiro moa malo, iyude e turubin mogo koa e polo, kata obed tuo mopondo e remo, osedwar gi yore te, osepim gi masinde madongo, ok oseyudore. Winji, Yesu ja Nazareth dwa yude sani. Gima wasigu pande ngimanino, odwa gole lela. Ang'eyo jal mawuoyo kuome, ang'eyo simba mar dhood Juda, ang'eyo nyakwar Obed, ang'eyo simbano, sibuor ma karuto to le te ma e bungu ringo luore, obed le mane oluore. Kata sani wasigu oringo, ang'eyo gisewinjo teku mar simba mar dhood Juda kadum marach, yamo oselok e thim, obedi le makelo gwonyo osetang', obed le makelo parruok mar depression osetang', obed le makelo kansa ochakre ka gima en gwonyo to odhi kadhola osetang', obed le makelo tuo mar neko gi ndulume sama oluong Yesu ma simba ma dhood Juda ma rembe dum reno ringo. Ang'eyo jal mawuoyo kuome, tekre Nyasaye. Sama nokuombo rodhoho ema nochango, sama nokuombo Bartimeyo ma nochango, simbano ma dhood Juda oloko kite kogik e bao, odhi kapod owuotho ka en nyarombo, kochopo e bao oloko kite en simba, omor matek ma jo-Israel oringo. Chieng' kod dwe gi sulwe oringo kowinjo dwonde. Mana Yesu no en kende ema wasigu oluore. Kata gibed wasigu piero aboro ma dalau mochimi kod tong' gasere mondo otiek ngimani. Yesu kende ema kichimo kama to en ni okumba ma tong' ka tong' mogore kuome to tur. Apako Jehova mar lweny ma wasigu luoro. Wasigugo nyalo monji omera kata isomo wasigugo kia kisungu ginyalo monji ma giteri e mitaro minindie pige mag minyaga maringo wasigugo kia kata dala wuomeu pesa nitie nyithi jomoko oserundo odong' ka wuotho e ndara koketo jwala e wigi wasigu kiai kata dalau ema jatelo mar polis odakie gikia simba kod bunde gikia wasigu mawuoyo kuomgi gi nyalo nyoro dalano kata simba ng'enyie kata bunde opong'o momak ng'ato mowuodh oko ong'a marach muma luonge ni en e gono okiyo ng'ama kalo we awacho ni kawuono adwa ni wawuo kodi ni wasikigo kata gisegoni agoro gigoni ageng'a kiwuotho kidhi ka gin mbele kidok chien gin chien kamichung'eno gintie giwuoyo kodi nyaka piny ru nindo tamre teri gikeloni picha mag jou mane osetho chon emigogo mbaka otieno tulu nyaka piny ru Yesu ja Nazareth kawuono ni yie kuome obiro gologi te duong' odog ni simba ma dhood Juda onyalo wuoyo kodi mos wasiguno ka gima omiyi paro onyalo wuoyo kodi sama lweny ogoyi ka gima omiyi paro kara ok omiyi otieki onyalo koni ni mama kata wuora kama gini ogikie ni onego koro ikaw kata sum imadhi ikaw tol iderigo ok bi konyi onyalo koni dhi e ndara mitoka ogweyi Ia e pinyni eh, nidhi iywe. Ng'ama onyisi ni ng'ama odere yweyo, ng'ama onyisi ni ng'ama odere momadho sum nigi yweyo onge. Koro kidhi e lak mong'ir, koro kidhi e ywagruok, koro kidhi e lweny moloyo mane intie ni, ondikie Muma ni joma ni kuno mane otho ka ok oyie kuom Yesu ginie ywagruok kod muodo lak makech. To apako ng'at moyie kuom Yesu thuon. Kawuono ni chunya neno nonego alamie gi jomoko mawacho na adiera ngimana adwa miyo Yesu ngimana, adwaro warruok mondo wasika gi atorgi mabor. Adwa leme ni ng'ama dwaro warruok kawuono gokinyi kapok owuok odhi tij, mawacho ni Ruoth nyaka iwara, achiwo ngimana, asetemo gi tekrena to ok anyal, asetemo gi somba ok anyal, asetemo gi pesa ok anyal, jodalawa osetemo ok nyal, kawuono adwaro Yesu thuon, jalne madwa nalamgo mondo uwinjie gima Yesu wacho. Lwa, rie lweti kochimo TV tir mondo alam kodi e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Apaki gokinyi sani. Ero mama noting'o lwete kochimo TV. Mama baba noting'o lwete. Kijana noting'o lwete. Mama noting'o lwete. Odwaro ni mondo oware. Nyasaye ondike Muma ni jok moyie to noresi. Resnago kawuono. Ware. Owuog kanyo ka en ng'ama owar ma nigi neno ni Yesu oware. Sama nong'iyo TV, Yesu noware. Nyasaye maduong', alami Nyasaye. Ang'e ni nitie joma ng'eny ma wasikgi dwaro kendo wasikgi lawo. Kata sani wasikgi gonigi agoro, gonigi alwora, chunygi omoko matek. Donge inyalo golo wasikgigo? Joma dwa magi lowo, donge inyalo tamo? Joma dwa negogi, donge idwa tamo? Joma nyalo thirogi, donge inyalo tamo? Nikech in Nyasaye. Alami Ruoth, parna mama mama Masi Wasiali ma jaoda, iparnago kama entie. Iparna Collins ma wuod Odero ma ja Ugenya, iparnago Nyasaye. Parna Eunice ma nya Alego motedo Alego, mama mochung' gi wachni. Parna Nyasembo nyawera, iparnago Nyasaye. Parna Dominic ma wuod Ugenya, iparna nyaka Kelvin ma wuod Ugenya. Parna wuod Obul ma jalego Nyasaye maduong' mar yuoro mar nditi. Iparna jotich Nyasaye ma wan go e the finished work at Calvary. Parna jotich Nyasaye ma e piny mangima. Parna wuod Omuga David. Parna go Nyasaye. Parna jolweny duto te ma ok aluongo nyinggi. Nyasaye maduong'. Ipar kanisni mag warruok. Ipar joma owar, ipar joma ok owar, mondo oduog odonj e warruok. Iparna lolwe, parna lolwe Nyasaye, parna lolwe, ting' lolwe malo. Pirna Niko Kelo kama entie, iparna Mumbo mochung' gi wachni, ipar jolweny te nyaka Sam, Nyasaye iparna gi te. Kitimo ng'wono, duong' gi pak kod loch gi teko nodogni. Iparna Ayubu ma jalweny ma wuod Nyakach ma bende ochung' gi wachni e piny Nairobi ka, iparnago duong' gi pak kod loch gi teko odogni nyaka chieng' nikech isetimo. Duong' gi pak kod odogni. Awacho niya, samoro inyalo dwaro mondo ing'eya, an Bishop Samuel Maroche Ogola. Bishop Samuel Maroche Ogola. Aja Sembo Kanyakala. Kidhi korwa iloro Ajigo, skul Rambugu. Nyasaye, erokamano nikech isetimo maber. Kidwa biro kama ayale wach, ayale kamoro iluongo ni Olympic Kibira. Kisedwaro biro, kaw mitoka Railways namba 8 keli nyaka Olympic tigochna e namba madwa miyi sani, kata ikaw mitoka Kencom namba 32 to keli nyaka Kibira. To ma en namba mibiro tiyogo sama igocho, kata in gi wach moro idwa ni wawuo kodi e simu mondo alamni Nyasaye, ma en namba mibiro tiyogo 07 400 87 57 5 07 487 57 5. Kigo nambano wanarad kodi. Shalom, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana taneno Yesu, kang'iyo ngimana itime maber.